The fan page mar RamogiTV mondingisa ni Papa Vika na paro Omega 1 amielo Omega 1 pado mane Omega 1 ero tugo mana mielo en mae ge ji mang'eny wacho reggae ji mang'eny wacho ragamuffin kamotingo chaka demas and pliers abo tugo gi kae request no mi wacho no mane mielo Omega 1 no abro penjo jadungo gweno ko yie ni mano na tugo mano ne watugo abro go ni ka live ja kura Juang. In the meantime Rongo stage hotel milongo ni Jora amor kabisa mar kumkete RamogiTV kumkete ngoma wake jomantie kanyo kamutingo Malik kachiel kod Lorin kachiel kod driver Royal Media Services Njoro wapewe supu kwa bill ya Papa Vika morgo mratari sana kadhi fan page marwa kaneno kadhano ntie kanya kwa Ramogi lakini kapo kadhi kanya bodo kae jadungo gweno kiwinja awinji mabera ina iwinjo nyen matugo kanyo no nyieno ni miele mogika Mago na go tum no ndalo mana chako Omega 83-84. Okay. Asante sana. Jadungo gweno ibiri chako sound system iwacho ni chake ge speaker reyo chaki dhi mos. Ang'o mano motivate iwacho ni gini nyaka medi. En pesa mani yudo matin cha koso osiep ni moro no ngisi ni bwana anyalo mi support kai. Akiani rieko no nago kanye lakini ne an gama nagi feeling kayudo kata sleep irayo no tadhi anyiego gimoro kayudo gimoro kata nindo kechi ng'eno wala kichako kapodo tin to nego ikete focus mari te yo wala no koro ng'ato nokonyisa no en gima na obira natime atima automatically. Okay. DJs mane kuongo bedo ka chande DJs kikwano nagi gin DJs magi luongo gi nga mane mapontie asebedo gi DJs mang'eny ahinya to anyalo paro DJ mokuongo ni luongo ni Jose Lance Nyasaye oket chunye kamokwe nose dhi en abedo gi moro kendo ni Rota no Jakindu as bang'e no kendo abedo gi DJs mang'eny kaka DJ Mike ema nong'ere the whole country kata no kang'era ahinya nikech ng'eni DJ en ng'ama koro ng'ere kwa dhi Mombasa show Nyeri Meru Bungoma kamoro amora DJ Mike nong'ere lakini abedo gi DJ Ken abedo gi Ken Ayeko be abedo gi Arifix gini to koro nyo biro nyoro but Arifix be ber kabisa. Okay. Don Ben be nyaka kwan DJ Don Ben ne en DJ na kata Stone be ne mano wachako Stone mano wachako go ka spiko chor so dio osolwete omako waya no to yuak marum ko ringo duogo mage DJs manyalo paro mwabedo amor kuom jomekwano go nikech ng'eni thothne ji mang'eny ong'eni DJ no chakore Nairobi kae around 1986 nentie wuod Italy moro miluongo ni Paco Perez nentie nyen moro mane be iluongo ni Magic Mike nentie DJ Styles nentie DJ Pinye jogi ne ng'eny sana okanyal kwano gi lakini generations e biro mar DJs mopogore what go touch e watch DJs kae ang'o mane jogi timo nikech kiwinjo jo kata jotendo mantie studio ka pod gi wacho ni wan wa prefer DJs machon mane ntie Omega 1 ok masani ang'o mi paro ni DJs gi ne timo masani DJs masani ok tim jadungo gweno ing'eni an probably gimomiyo ji nohera ahinya an ago gima ji dwaro and it is easier inyalo wache oyot wacho to time ok yot koro an kaka ne an wuon Omega kati kelo na mana siling adini mondo agoni thum to ka sane pok ochopo kaparo ni ok onego agoye to ok agoye kiduogo nyisa ni to pesa mana miyi ni gona thum cha ere to nyisi ni pesa nie kawa thum no ka sane pok ochopo to ok anyal goye ting'eni DJ kindiko kata DJ masani gi kimiye kata 1,000 kanyo kata idio ne wangi kata nyari odio uwe kode to gaga thumno then advantage moro kendo mane an go ni nokamadh ga kong'o
ingeni ngamoko mar kongo eno soba sate kongo tingeni tero ji malo makoro judgment mari ok bed maber ahinya. Koro goyo gima ji dwaro no ema muhimu, to ka in wuon thum to ibro temo matek mondo igo mana gima ji dwaro, lakini ka ina DJ to inyalo bedo swayed very easily ngani nyisi kama kamae. Apa ni mane pogruok maduong' e kinda gi DJs moko. Okay. Jaduong' Ogweno, ji mang'eny pari gi shows kiwinjo ng'ato to ano mabe show, kindu be show, ng'at machielo ni show machalo kamae, kapok wadhi wach show ni, nikech wach show ni mae mamoro jopiny sana. Dhano pari gi shows manoloso kuonde mopogore e kaluo kae gi Kenya mzima. Jothumbe mane chako tiyogo mokwongo, nikech ing'eni kaka an for example atimo events, ang'eyo ni inyalo timo kidogo kati iyudo contract moro ama iyudo rak moro ma ng'ato koro dwaro ni idhi tiye gi jathum. Kani chako Mega One kato baadaye wacho ni goyo kabasele gini baadaye, jothumbe mage mano biro mane chako tiyogo? Mana chako tiyogo ni go thumbe gi koso mano chako timo live shows kodi? Erokamano. Ndalo mana chako Mega ne nitie Mazembe, Mazodijo ne nitie, mage mane waro mwe show mang'eny ahinya, gina mane gidhi ASK shows gibe. Okay. Okay. Kato baadaye, jathum inyalo wacho ni kuom jathum mikwano gima nilwaro go piny sana en mane? Mazembe mane dhi shows mang'eny ahinya Kenya ka. Lakini kani duogo Nyanza koni to ne wan gi kolele mane waromo go, then nitiere ng'ane niluongo ni nogo ahinya kaka kolela. Okay. Asante sana. Jaduong' mane competitor mari, jaduong' DS Njoroge uromo go higa mane? Nikech DS Njoroge be nochacho piny sana. Ka compare DS Njoroge takelo Omega One kae. DS Njoroge ni romo go karago, DS Njoroge be nusetiyo kode kanyakla, nikech embe en nyen manyaka waluong nyinge, nikech embe en legendary kabisa. DS Njoroge asetiyo go mang'eny kabisa. DS Njoroge aparo ni chakre 90s. Eka ne adhi show ni tenbo biro. Okay. Kendo nitie ndalo moko chaka Demas no biro kae gikawo vyombo mag mwadhi nyaka Mombasa, an gi DS to gi joma nokelo chaka Demas and Pliers. Koro yes. Koro kata mana Yellow Man gini be no biro nokawo vyombo maga. Nitie ndalo mane an gi the best vyombo in the country. Gige thum ne an go maber ahinya. Tinde to ji osenyiewo mokalo mang'eny, lakini an be pod athuthni kodgi. Adokero kamano nyakwaro Ramogi achiel kuom pado ma ji osewacho ni mae nwa winjo ka jaduong' Ogweno Omega One en nyadendi ba minwa Princess Julie nyakwaro Ramogi. Adwana goye kidogo Dunia Mbaya. Ogweno ng'e Dunia Mbaya ni Ogweno, Dunia Mbaya ni iromo go karang'o Dunia Mbaya mar Princess Julie, nikech ma winjo ni pado mano oluoro go piny kabisa. We are will Princess Julie wawuotho go kabisa ka ndalo manogo Dunia Mbaya. Nitie companies moko nokawe koro ne ilando go wacho kimwi. Koro ne wadhi different places, wadhi Migori, wadhi Homa Bay, Kisumu ka wabire, Nairobi wadhiye. Nawuotho kode kuonde mang'eny ahinya Princess Julie. Okay. Adokero kama jaduong' Ogweno mar gombaka machalo kama koda ka antie studio ma Kisumu nyakwaro Ramogi. Adwana go Dunia Mbaya kae ma achiel kuom pado ma legendary. Ka wacho Gweno, ka wacho DS Njoroge nyaka Kate Princess Julie ka nyakwaro Ramogi. Magi achiel kuom pado ma wuka e mano vuka mpaka ogoge nyaka international nyakwaro Ramogi. Tapani nikech message mane nitie kae. Bi paro Omega One ni mielo mogi karango nyakwaro Ramogi. Shows mag Omega One mane ma wiyo ok nyal wilgo. Nikech an kipenja kae abro ng'iso beti Ramogi Digital ni Omega One nomiyo nyi dance mang'eny odhi cooking. Kinyalo translate ne jopiny kiti mana kae.